Emomiyo kinde duto kane nyako dhi tedo, titimo dwar malach mabor matamre gi nono. Waluongo ni jatelo. Eh? En ema odhi otimo nonro kumidwa dhi tedeno, kendo obiro duoko koch koni gi koni. Ochiwo ler mar dalau ni jokocha to kod kaka idongo kaka ong'eyi. Obende ong'e ka kijana madwaro mondo ubed kodeno. Obiro koni to ochiwo ni joma dongo dala ka ng'ane ka ng'ane ma nyako ni koro wadwaro mondo waterie en dala mokwe mos, en dala mobet kama, ok gi jojuogi, ok gi jonawi, ok gin jonek, ok gin jokuoge. Bende ok gisewang'o od ng'ato. Mago duto timbe mane joluo kwedo. Dala mantie mong'e ni jajuok nitie an odwarna nyako ma ka jajuok. To ki aka kama ji ok id thurwa waluongo ni ki a e dala ma muhola. Muhola en dala ma onge juok to onge kwiri to onge onge gimoro amora. Dala maler ma ji odakie ngima maber. Mano nyako midwaro ne kama odhi tede maber. To ka nitie thuolo ni nitie winjruok marach e kind ji ariyogi, to jodongo bedo piny. Nyako ikawo giki itweyo tidok ir thuru jonyuolu. To ng'ani iluonge, obiro gi wuon mare madire kata wuon mare wuon, obiro kod owadgi to kod kata wai mare. To gibet piny tinyise ketho mokethoni. Isieme. E dalau ka ibet kod jonyuolni. Nikech isenyisogi ni ng'ama ne utera ire ni to thago chunya kama. To kik ine ka